Watimore od bura nyakora mgajuang od bura ikore mar chako dawo doji manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo ne lemo mar jotend migepe. Kamiti ma od bura 28 ikore ne keto gi etago maliet mondo mi piedhgi kabende giromo gi lemo manyomigi. Kaka Walter Nyambaga lero noa moko kuom ng'ur to pod nitie wi lemo ma jotend migepe ma owal ne Musalia Mudavadi. E kinde maseche kwanore kendo nyiriri lwar ni chenro mar dayo dho joma owal ne lemo mag jotend migepe. Miti mar jo od bura 28 mochung' ne podho jogo ma owal ne lemo go ikore ne chako tich ayanga ka otelne koda spika Moses Wetangula. Moko kuom jokanyo mag kamitino ne osecholo pachgi wi lemo mar jotend migepe kage wacho ni lemono onge kod tenruok kod katiba ma pachoka ka moko wacho ni nyaka spika bing'adie wach. Kendo komoro be nitie kaendi ma giluongo ni Premier Cabinet Secretary magimiyo moluor Musalia Mudavadi. Wan kaka wang'iye malong'o kaluwore gi pend chike, mano en kom ma ok chik opuodho. Pend chike ok oyangi, omiyo en kom ma ok wanyal timo nonro kaka achiel kuom jogo ma jotend migepe. In the preliminary meeting, the Honorable Opiyo Wandayi raised the issue of the Prime Cabinet Secretary, and we ventilated a bit on it, and the Speaker did indicate that he will give a reasoned ruling before we begin the vetting. Therefore, just be patient and wait to hear the Speaker's ruling as to that. But it's nothing that worries me. The Prime Cabinet Secretary's position is one of the 22 nominees in Cabinet. He will explain. That's why we have him tomorrow. He will explain the kind of job he wants us to vet him for. Jiabich mokwonge list no moting'o ji 28 okelo kanyakla Musalia Mudavadi, Justin Muturi, Alfred Mutua, Aden Duale kachiel kod Alice Wahome mabiro rakore kod penjo motelo. It is based on individual capacity. Some may make it, some may not, depending on how well they convince the committee, depending on how well their papers are, depending on their professional acumen, that gives them power to be able to perform beyond another person. So this is basically their time and opportunity to prove to Kenyans that they are capable, ready to take over the heavy task that has been given unto them. We shall consider all matters based on what is before us, but again, as you say, not based on public perception. Igeno ni kamitino biro keto maino margi bidhruok mar jotelo, weche mag mibadhi kod kido mar jogo ma owal e wang' jo Kenya, kod ponono chilo mieno mora mora. To wadhi time yo mowinjore. Ng'ata man kod gimoro momiene, kata momieno nyinge, machalo mibadhi, to nyaka ng'en kiny en kod tich matek ahinya. Kochakre kiny, nikech ok wanyal kadha ji aoyayi kamano. A vetting that is going to have a thorough scrutiny on the integrity and the issues that matter where it comes to management of our resources and the powers and authority. Ka odong mana seche to kamiti mar ji 28 mwidhi chuye kom kod Speaker Moses Masika Wetangula chako dayo dho ji 5 mokwongo e list mar jok mogwel ne ten migepe mopogore opogore. Penjo maduong' en ni to bende gin kod chia rang'iny kachiel kod bidhruok manyalo miyo gi thuolo mar telo ne migepe go. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.